Mabiro gi kaber to onego med tax to finance bill ni to biro higa ka higa. Koro otimo nang'o? Chik yiene mar wacho ni watiyo gi finance bill machon cha koso? Koro kata kobiro to onge lokruok moro malich kuome? Erokamano. Sama wuoyo kodi ni, finance, finance act man Kenya kae gin 62. Gin acts manochak loso 1963. Finance bill ma koro kawuono tamruok ni ok en bill manyien. En bill machuogo chuogo machielo ka. Iyudo ka samoro ochuogo income tax, chuogo here means amending. O amend income tax, o amend some roads act, o amend some health act. Ok en gimoro ma kopo nok okali to piny ochung'. Ooyo. Kata kaka koro ogoleni, piny ok chung' nikech osuru pod idhi kaw gi Finance Act mosebede chakre 1963. Nitie Finance Act ma 63, 64 nyaka 90 nyaka 2023. Nitie. Ma bende acts go oromowa collect tax mwadwaro. Ka wagolo mibadhi e KRA, wagolo mibadhi e gik mwatimo gi wa ensure ni kila ng'ato monego bed ni chulo tax, chulo tax kaka dwarre. Kok kwagolo ok nu joma kwa wen in koro in osiep jatelo in wang'eyi kik ichul tax ng'ane mochul tax ooyo. Sheria mantie from higa mokalo ma Finance Act oromowa oromowa choko osuru moromo tiyo e Kenya kae. In king'iyo gima notimore nyoro mokwongo mane koro jatend piny Kenya loso kowacho ni joma nobiro ketho jood od bura gin jomahundu kendo gitimo gima dho ngere luongo ni treason. To gi kawuono ka koro wuoyo wacho ni wawinjo jopiny. Mago ji ariyo mopogore to en ng'ama kite chal nade nikech in to koro iseyie ni ing'eye. Koso en ng'ama wacho koni to oparo koni? Aparo ni ya Trevor. Aparo ni nyoro ker nyowuoyo ka iye owang'. Ne nyoparo ni gini en gir tugo. Koro neno gi wang'e ni gini ok en tugo, gini en pach jopiny. To anyalo nyisi ni paro mar golo bill ni ok en paro ma nyo owuok na kawuono. En paro mosenyis ker ding'eny. En paro ma ji osewuoye ding'eny ni yawa higa ni adwa wenu nafuu. Lakini nyo nitie gina moko kanyo o ni jo Kenya pod nyalo kawo gimoro amora. Koro apar ni tho ma joji otho nyoro gineno ni jo joma nyoro go koko go joma nyoro odhi e ng'anyo go pod gin gi sinani ni gidhi ng'anyo kendo. Okay, koro nyaka waamua ni to adwa wang'o pinyni to arul jomage. Inyalo wang'o piny to wane koro ibo rul ibro telo ni buru mosewang' kose idog chien ilok pachi ine manyalo tiyo ng'adi karachiel. Omiyo kawuono aparo ni kawuono reason o triumph. Nyoro en anger. Nyoro en ich wang'. Kawuono en paro maliw. Mana e pacha ane gima aneno otimre kawuono. Ni koro paro mang'eny biro donjo na ooyo. Nyaka idog piny. Nikech gima telo ma ng'ata ng'ata obed mbunge, obed MCA, obed senator, watelo kwa niaba mar jopiny. Kaluwore gi fungu achiel, fungu mokwongo mar katiba marwa. Jopiny nyalo decide ni ah, koro kawuono kodwa president, kodwa MP, wadwa ni wakaw wadhi tijno wawegi, yani tim nade? Omiyo aparo ni paro mo o prevail kawuono e State House e paro maber ni jopiny nyaka winj kinde duto. Okay. Nikech gimoro achiel ma bende jatend piny Kenya nowacho ni koro rowere